chope kar kanyo. Gigo ma LSK bende olero, winjo kanyo ka Faith Odhiambo loso, gin moro minyalo pimo e yo machal nade Okinyo? Problem ma nitie na ker no yiero jo osiepege. Ma achien kineno ka Ruto pok obedo ker, Linturi emanen right man ne kuonde mag Meru. Koro the problem kaka senior wacho kae, the problem lies with Ruto because onge ng'ama noyiero Linturi tich. To gini from the onset Linturi ose show up signs ni is not in control. Kech manowachako wach mibadhi mar fertilizer ni. Linturi owuon nowacho ni onge fake fertilizer e chiro. To bang'e o retract statement no ni nitie kuonde moko. Obedo gi stories moko ma funny kiani temperature magine ne stories mag funny. To in kaka jatend migao kise wacho ni onge fertilizer ma fake to bang'e yudore ni nitie fertilizers ma fake. Gimonengo itim honorably and resignation. To ka Linturi ok nyal resign by himself because as at now onego resign. Linturi ni nigi jatende ma en ker. Magi marach ni nyaka sani Ruto kuoe wach fertilizer ni. Kenya wan gi deficit mag chiemo. We still import food despite the fact ni wan gi puothe, wan gi chiemo mang'eny. We still import maize to need for the shortfall. Koro mano nyisango ni igani we will import more than what we have. Nikech definitely wadhi bedo gi shortfall mar production. Mano nyisango serikal dhi bedo maonge gi pesa. Gini dhi affect kata wach dollar nikech imports wanyiewo gi dollar konyiewo gi pesa ma currency mar Kenya. Development ma serikal ne chano timo ogibo timo. Fertilizer ni nyalo bedo kata poisonous. Dhano nyalo tho. To Linturi pod ni office. Emomiyo kaka LSK ma president wa no wacho, Linturi is unfit to be in office at the moment. Ka Ruto tamore, then chapter 6 is very clear. LSK did do to the court to declare Linturi unfit to hold any public office. Kamano. Mheshimiwa Jared Kopio, ka iromo kod jatend piny Kenya, Okinyi ma kawuono, ng'anyo dhi mbele mag lakteche, nitie mbolea mabandia, mithika Linturi, jatend migao, iseyo mondo miyo ogwe tao. Disum paro yo machal nade e kindegi. Kata dwoko ni ing'aka jakom mara